We have our interim GSS leadership. We have been pushing this thing on our own. Kane wadwa dhi e court, Ramogi akelo Missouri, ano kariambi, next gen, wabedo gi meeting. Akelo ne chalo ng'ama threaten, wani wan pod watindo e field ni, kik wadhi e court. Koro kwase ng'ang'ana ma court ero, koro waloyo, kuka gibiro ka gidwaro ni gi-support wa. KUPPET okanyar blame Sara, nikech KUPPET, the other branches have been with us. But KUPPET Nairobi branch is totally dead. There's nothing that is taking place in KUPPET and Nairobi branch. But when I moved to KNUT onge credit manyalo miyo KNUT mora. Nikech KNUT gin gi interns ma primary. They are not even fighting for them. They are just there. KNUT itself, okia kata ni jopuonj adi madwaro promotion. Koro odwa chako fight ne GSS nang'o. Kanyo wacha dier. KNUT wano kwadwar support. Gikuma wachope ni, we don't want any support from KNUT. We want to do it on our own. Maka gi plan meeting gimoro ka onge representative mar GSS, we'll call that meeting null and void. We are the people on the ground and we are the people teaching, not them. We are the people who knows the syllabus, what is talking about. Iwacho kanyo makare ahinya to Hezbon, ami right of reply. Winjo kaka Steve kachel kod Fidel seyo ni un kaka jogo mantiere riwruok mag jopuonja okusebedo kuchunga kod gimotegno. To benda winjo ka awange wacho ka intiere county ma Kisumu kocha ni nyaka sani jopuonje mag JSS gionge kata riwruok mar jopuonj. Nyalo bedo ni